mokalo achiel mane dwe achiel. Yes, Sharon, mano penjo ma wawinjo pile pile koa kuom jo oganda. Pile pile dwe ka dwe nitie parts mag stimani ma iwacho gani bedo gazetted gi the regulator EPRA. Nitie fuel cost adjustment ma en nengo mar fuel motigo e generation e dweno. Nitie moro miluongo ni foreign exchange fluctuation ma dwe ka dwe ing'e kaka dola sani dhi gi Kenya shillings. Koro kaka dola dhi malo samoro, kaka dola dhi piny, to EPRA gazette ga fuel cost adjustment e nengo stima. Dweche auchiel ka dweche auchiel, every half year, kendo EPRA rango ga inflation, the general inflation mar the Kenya shilling kata mar the economy, to giketo inflation adjustment e nengo stima kanyo. Then nitie warma levy ma asewacho cha mar Water Resource Management Authority ma bedo adjusted monthly. Koro kirango dwe ka dwe kochopo tarik 15 to EPRA gazette ga the new rates. Girango fuel cost adjustment